To biro konyowa rito alworawa maber kabisa. Erokamano ahinya. Ka wang'iyo bombe madongore kaka ma Kaluo, wanyalo wuoyo Siaya, bombe mantie Siaya, Bondo, Siaya town, gwenge mag Ugunja, Ukwala, gi gwenge mamoko machalo kaka Wagai gini. Kidhi Kisumu bende kamano, nitiere Maseno, Ahero, Holo, Kisumu City, nitiere nyaka Katito gini. Gi gwenge ma kamago. Kidhi Homa Bay, nitiere Homa Bay, Kindu, Rodi, gi gwenge mamoko bende. Migori bende kamano, Rongo, Awendo, Migori, Sori, Kiancha. Gin bombe ma bende medo dongore, kata mana gwenge mamoko bende. To iyudo ka samoro chenro mar wito taka mane iwuoyeni, samoro ok oket malong'o. Ang'o mowinjo bed ni sirikande ma wan go mag counties gi timo mar neno ni chenro mag rito alwora oket e yo makare kendo olosgi ma ka ng'ato kalo to adieri to ong'e ni ka owinjo bed ni watime gima kama mondo wamed rito. Bende iparo ni piny owacho ma counties gi osetimo kare mochopo okang' madwarore mar nyiso kata keto ne jopiny kuonde ma ginyalo wite taka gi, koso en aena gimoro ma chabla chabla ma kama oyude inyalo wite, nikech kanye ma ng'ato paro ni chiegni kode kata oneno ka jomoko ok odake, koro ibole abola kanyo lowo moro maonge ng'ama ogede ji kawo kata odhi diro taka kanyo endo nikech onge ng'ama ni kanyo? Adwa wacho weche tieng' didek. To adwa chako gi in iwuon miwinja kawuono koka adhi donjo e weche sirikal koka anya wuoye wan waduto. Ing'e ni kidhi e chiro to sama mine ni e chiro ero wauso alot, wauso rech, wauso gik moko makonyo dhano. Lakini sama watimo gigi, taka wani ok adwa ni wang'i kaka wakete. Ma samoro kitieko gi wach taka ni isoye e mtaro. Sama isoye e mtaro no, odhi odonje aora kata odonje nam. Sama koth ochwe kendo anya goyi miyi mbaka ma Kisumu ka, iyudo ka kendo drainages opong', iyudo ka pi ng'eny ei town. Matin tin ni ji chako ywak ni serikali saidia. Lakini en mok orito alworane kendo ok ong'eyo kaka owito gima otiyogo. Ma ndalo moko sirikal ema nogolo jo wach kazi kwa vijana ni ema noloso trenches mogolo taka mang'eny mane ji wito. Kendo ing'iyo kata taka mane kanyo, plastics gi gigo ne ng'eny kabisa. Omiyo mokwongo en ni dhano wan wawuon ema ok watim maber. Lakini king'iyo sirikal gi gima gisetimo, sirikal ose pass nyaka policies. Kata kia nyaka malo e national government. Wan gi nyaka Sustainable Waste Management Act ma chiwo ne ji yore monego bed ni ng'iyo kaka irito taka ni. Sirikal achiel achiel ni osemiyo nyaka joma choko taka licenses mar kawo taka kuomi. Lakini in iwuon iyudo ka dhano kata jomodak jodak ok kaw services gi. Nowacho wacha ni ang'o miyo achul 100 kata ang'o miyo achul 200 mondo achul Ogolna mondo taka. okawna taka. Ten, ogolna taka. To taka ni gima nya wita wita, gima nya keta keta kando be ok obadha. Koro iyudo ka sirikal oketo, kata ka sirikal oketo market policy, market act, mayudo kata kendo Kisumu County ka Governor Nyong'o nyocha lodge nyaka Climate Change Act, gik mabeyo beyo matang'o ne dhano ni mayo e yo miluwo. Lakini dhano en ng'a jatelo. Emomiyo wan kata kuma watimo, wa ensure ni sama wawuoyo goganda, wapuonjogi ber mar rito alworani, ber mar rito kumidake, ber mar rito kaka iwito takani. Niwach alworani en marwa waduto. Koro sirikal osetimo mang'eny to aparo ni kata king'iyo Kisumu, Kisumu en one of the cleanest cities. Kata jo African Union nyocha oloso otang'o ni Kisumu is among, apani kok en top 10 to top 50 among the cleanest cities. Governor watimo maber kabisa. Kata joma rito city timo maber kabisa. Lakini modong' no, nwach ka Lake Victoria pod nigi plastic. King'iyo aora pod nigi weche nigi taka. Timre nade? Nwach sirikal ng'iyo ka to pod wan gi taka. Tiende ni gap manie diere kanyo no en in jukumu mari mar rito taka ni ok itim. Kaka